Wanikao misango miromogo. Winjore. Watingi malo. Winjore. Watingi malo Yesu. Watingi malo. Watego ni mirona. Samane tucho mako ngimana. Winjore kauno ni. Watingi malo kasayo. Winjore. Watingi malo. Winjore. Watingi malo. Watego ni mapolueta. Kine mane tucho mako ngimana. Winjore baba. Watingi malo. Winjore. Watingi malo. Winjore. Ay Yesu. Watingi malo. Atego ni mapolueta. Kine mane tucho donjo na Yesu winjore. Watingi malo kauno ni. Winjore. Ay Yesu ya. Watingi malo. Ay Yesu ya. Winjore. Yakoro bedi ya. Watingi malo. Wadule ine mane choko ngimana. Ine mana dongo kenda Yesu. Winjore kauno ni. Watingi malo kasayo. Winjore. Ay Yesu. Watingi malo. Watingi malo. Watingi malo. Watingi malo. Tego ine mema kolueta kauno ni. Ibi achopoka Yesu winjore. Watingi malo kauno ni. Winjore. Ay Yesu. Watingi malo. Watingi malo. Watingi malo. Watingi malo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Simba nyaka miduo. Ay Yesu simba wabiru mieduo. Simba nyaka miduo. Yesu ine mani choka. Yesu ine mani kwanya. Simba nyaka miduo. Usipa yae ngamalo yonge kauno ne. Simba nyaka miduo. Ajuka yae ine miromo. Simba nyaka miduo. Samadano chogo pesa ine mabiro chogi kauno ne. Simba nyaka miduo. Samadano choga juke ine mabiro chogi baba. Simba nyaka miduo. Samadano chogo pesa ine mapodi rome ngimana. Simba nyaka miduo. Ay Yesu simba wabiro mieduo. Simba nyaka miduo. Ay Yesu wabiro mieduo miromogo. Simba nyaka miduo. Usipa yae wabiro mieduo miromogo. Simba nyaka miduo. Wamiduong miromogo. Wamiduong miromogo jatelo. Wamiduong miromogo Ruoth Israel. Wamiduong Ruoth. Wamiduong jateko. Chunyu luri pile. Chunyu paki. Chunyu dende. Aruo. Yesu. Miromo jatelo. Donge poco lo io siepna. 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 Neno giwanga kikelo gikomano tamu so baba. Neno giwanga kichango tuche banotama. Poco lo io siepna. Poco lo io siepna. Robo. Aneno giwanga kidiro gikmawasika no maya. Aneno giwanga kikelo gikmotibuno kesakawe ngimana. Poco lo io siepna. Ay Yesu. Donge poco lo io. Donge poco lo io. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io baba. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io. Donge poco lo io siepna. Poco lo io baba. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io siepna. Neno giwanga kikelo gikmosigu no sabaya. Be poco lo io siepna. Neno giwanga kidiro gikmosigu no sekao. Kauni choko gi neno giwanga kikelo. Donge poco lo io siepna. Aruo. Donge poco lo io ine mi choko gi manane jala mane dano juanga. Kauni pedo na mesa. Chimu gi ruodha simba yae. Donge poco lo io siepna. Poco lo io. Donge poco lo io. Donge poco lo io. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io baba. Donge poco lo io siepna. Donge poco lo io. Donge poco lo io siepna. Siepna poco lo io kauno ne. Donge poco lo io siepna. Ine Nyasaye. Ine Nyasaye maduo. Ine Nyasaye. Ine Nyasaye.
Nyasaye maduong', ine Nyasaye, Nyasaye mano mako ngimana, kuonde matucho donjo ngimana, ine Nyasaye, ine Nyasaye maduong', ine Nyasaye, Yesu ine Nyasaye Baba, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, Yesu ine Nyasaye, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, wamiduong miromogo, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, Yesu ine miroma paka, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, wamiduong miromogo, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, Yakoromedi wamiduong te, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, Yesu Baba, ine Nyasaye Sipana ine Nyasaye, ine Nyasaye, Yesu ine Nyasaye miromo, ine Nyasaye miduong miromo go jateko, ine Nyasaye maduong, ine Nyasaye maduong, ine Nyasaye madongo, chungo pagi chungo dendi ya Nazareth, iwa dendi pile kono pile, Nyasaye maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, aligie ai Baba, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, chwadigie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro talo nyima ba, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, Yesu, kisatelo bela onge luoro ba, aiba, obiro locho, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, ruoth biro mako lweta ba, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, obiro mako lweta, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, idikitele nyingeba, ibiro loyo lwejena, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, Yesu, obiro loko nyingama, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, obiro tege nyibaba, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, aligie, maonge kiawa Nyasaye chwaditie, obiro locho, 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 obiro locho,
obiro locho, obiro locho, obiro locho, awacho no obiro locho, obiro locho, Unge machielo, atako obiro locho kaneno, unge machielo, Baba, unge machielo. makata wasigo di locho, obiro locho, Achale kama, ikechi muno mari, Baba, achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari, Milosa kama, ikechi muno mari, kama no Yesu, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama kawuono, achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Achale kama, ikechi muno mari, achale kama, ikechi muno mari. Chala kama nikachungwana ni chala kama nikachungwana ni imi aneno kawuono nikachungwana adina ni okwono ni azo hey hey aso kiriwi awi lo manuela kama kiriwi awi hey Usiepna kiriwi awil gimono. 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 Hey, ikuya awil gimono kamigona. Ikuya awil gimono metemo.
Kikuya wile Ya wil ki wono misatemo. Tego kikuya wile Ya warogo la e guru. Kumani chandu okno makoya. Makata geno ne oge. Hey! Ana tego rwako na nengi. Yugo dog ni baba. Nyasaye marauba. Nyasaye manifie. Kiwe ya wile Ya warogo la e guru. Kumani chandu okno makoya. Makata geno ne oge. Biyo kiri wa wili. Usiepna kiri wa wili wono. Nyasaye kopedo mesa. Kiri wa wili. Usiepna kiri wa wili wono. Nyasaye kukelo ngendo ba. Kiri wa wili. Hey! Usiepna kiri wa wili wono. Yalo kopedo mesa ba. Kiri wa wili. Usiepna kiri wa wili wono. Kikuwi wa wili wono baba. Wono misati molo. Kikuwi wa wili wono misati. Kikuwi wa wili wono. Sabo nigolo ya kata mokokora wono baba kikuwi wa wili. Hey! Usipa nijo wakalele takarata mo. Kikuwi wa wili. Hey! Atego niloko nyinge marito manijio takala kikuwi wa wili. Hey! Omuga ni makulu atakaywa yokoro kikuwi wa wili. Hey! Chunago boni bono ane. Makata weche tekinade. Omuga yo. Anangeyo ni nyaloba. Iromo Yesu. Nyasaye magiba. Chunago boni bono ane. Makata weche tekinade. Anangeyo ni nyalo. Nyasaye magiba. Asae magima. Nyasaye magiba. Chunya gombo ni mondo waneni. Makata wete teknade. Anangeo ni nyalo. Osiepina Nyasaye magiba. Nyasaye yo. Chunyago mboni mondo adeni. Makata weche teknade. Osiepa yo. Anangeo ni nyalo ba. Aratego. Aduoga nyalo rigi ra osiepe nyalo rigi. Yesu kiyoge ngamadoge aba. Nyasaye magiba ni Nyasaye magiba. Anangeo ni nyalo. Nyasaye magiba. Nyasaye magima. Nyasaye matego ba. Chunya gombo ni mondo waneni. Makata weche teknade. Anangeo Yesu. Anangeo ni nyalo. Nyasaye magiba. Nyasaye magima. Nyasaye mabokola. Chunya gombo ni mondo waneni. Makata weche teknade. Anangeo ni nyalo ba. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo Nyasaye. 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 Anangeo ni nyalo. Makata weche teknade. Hey Yesu. Makata weche teknade gukini Kateko kama. ya Makata weche teknade. Makata teka manadega. Anangei ni nyalo. Angeni biro nyalo manuel kamanuel. Makata weche teknade. Awache ngimana. Makata weche teknade. Makata wasigo dino yore baba. Makata weche teknade. Hey! Anangei ni nyalo ratego. Makata lwini ni enyi baba. Makata weche teknade. Kumanda manitiere. Makata weche teknade. Ai baba. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo Nyasaye. Anangeo ni nyalo. Anangeo ni nyalo ba. Anangeo ni nyalo
Anang'eyo ni nyalo. Yeso. Anang'eyo ni nyalo. Iromo. Rokamano Rabi. Iromo jatako. Wadwagini nyalo. Ng'ene nyalo ruo. Ayiero pode lweti Yesu. Hey. Yesu kiriwe asayo. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu yo. Yesu kiriwe asayo. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Adwago pode nyimi Yesu. Yesu kiriwe asayo. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Adwago moyiero nyimi Yesu. Yesu kiriwe asayo. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Adwago pode lweti Yesu. Yesu yemudi chungu kodaba. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Alazaro pode nyimi Yesu. Yesu ye chungu kodagi sane. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Adwago pode nyimi Yesu. Yesu chungu kodwa baba. Ayiero pode lweti Yesu. Yesu kiriwe asayo. Atege yuru duonge pa. Rokamano Rabi. Tongwono mariba. Oromo chunya. Hey. Tongwono mariba. Oromo chunya. Tongwono mariba. Oromo chunya. Yesu. Tongwono mariba. Owaro chunya. Tongwono mariba. Oromo chunya. Tongwono marie. Yesu. Oromo chunya.
chunya Owacho bende to ng'wono mari owaro chunya to ng'wono mari oromo chunya Uno ni oromo chunya Uno ni osetaya Uno ni oseuma Uno ni osepanda Uno ni osegosa Uno ni oromo chunya Uno ni oseromo chunya Uno ni osepira Uno ni osetema Uno ni osegosa ruo Uno ni osegosa Rokamano ratego mar lweny Uno ni oseromo chunywa Nyasaye maratego marambi maramuma Uno ni oromo maratego Imedo wokinyi makawuono kuom ng'wono Ok wabeyo molojo manodhi nindo to kochiew Manuel wachiew nikechi Emomiyo wan ka mondo wami nyingi duong' Ratego marono mar mbaka Yesu yudo duong' Ebeneza Pod abiro luongi ni Manuel ka Manuel Nikech gik mabeyo mitimo Rabi Erokamano Nyasaye wamiyo nyingi duong' Nyingu Yesu majawar Amen. Ng'wono mar Nyasaye ema bende romo wa okinyini kendo wapake, wadende, wadhiale kendo wating'o nyinge malo e okinyi maber ma bende omiyowa kendo chopo kod odiochieng' machalo kod ma ok wabeyo maloyo ng'ata mana kaka mama osewacho kata jogo mane ok ochiew kata jogo ma samoro nitiere ute twech kata jogo ma bende tuo ok wabeyo ma wayudo thuolo mar chopo ka kendo mar yong'o ne Nyasaye en mana ng'wono kod hera mar Nyasaye ma bedo umowa kinde ka kinde kendo warwako ni mathoth warwako machiegni chenro ni mar Injili kalo kendo Nyasaye mondo med gwedho usetimono maber e kidieny mokwongo ma wasel lame Nyasaye donge aparo ni brother Bernard ji ng'eny ka kendo ji thoth kendo ji ohero kaka band ni oseketo wae mood mar alam kidieny mokwongo kai to nitie jogo ma bende ng'eny ka kabisa yenwa uru monang ne wakala dakika ni kende ang waduog wasom gi bang'e to wadwani mondo mi wafulre kwasefulre to wadonje yongo direct so udwago mbaka udwago mbaka wati gi microphone Amen udwago mbaka sani aya tigi microphone Kai mimi watu ni wakaombaka wadwane wayong aparo ni wafulre afula donge wasefulre to wayong do mbaka ngwago ka watiko kodo wayie kodi ma wachagi ndego kadonge aya king'eyo kamera Eruru kamana iya mana kaka usewinjo kowachi iluonga ni Frederick Ndegwa an keyboardist pianist awuok Migori aleme kanisa mar Kenya Mennonite Church motelne gi Bishop Elon Otieno Ogwada mano an amen Lemo Mennonite makanye alemo Migori alemo kanisni ariyo alemo Ombo Mennonite Church headquarter kasta alemo Oruba Mennonite Church Kumoruba bandu okay amen yes nice amen An gi nyinge na iluonga Kato Aden ani Migori ni kanisa mar Ebeneza Church of Australia microphone nini tiere on under Bishop Joshua amen Kwaki Yesu Maruo amen an Calvin Omondi ani kanisa mar Ebeneza Church of Australia Olimo kacha Migori kacha bo Bishop Joshua Yugi Nyasaye mondo gwedhu Amen ginyingen ga an Rosa Koth Jack an nyar Gwasi atedo ne Jack ma Jakanyamkago to wadak e piny Suna Migori kamoro matin miluongo ni Mikuro kama chiegni gi Masara aleme kanisa mar Christ Victory in Faith waleme center moro ntie matin ka iluongo ni Narok Center amen ai bo Bishop ni Jacobo Kado Archbishop Jacobo Kado Bishop Caleb Gogo
Erokamano. Bwana sifiwe. Amen. Luonga ni Irina Dede. Alemo ICM Migori bo Bishop Okwada Marowa. Nyasaye madugwedho. Amen. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Iluonga ni Joma Jafeth Otieno. Piny mar Migori. Taleme kanisa mar church. Ebenezer Church of Our Savior. Ebo Bishop Joshua Oyugi. Nyasaye madugwedho. Amen. Amen. Yeah. Kamano. One read. Yes. Mokoro wa yonga yo. Donge. Amen. Ay. Winjori rabi. Iromo. Atego ina meromo giduonge ba. Ayaye. Atego ya Nyasaye mendo wokinyi makawuono ni aneno wayudore kuom ng'wono kumodogni yongne yo sumo hai aseyudo Lwanda maradiera wasiku malawa kano yuda kendo wasiku mabiro koko yuda kendo aseyudo Lwanda maradiera wasiku malawa kano yuda kendo aseyudo Lwanda Lwanda maradiera wasiku mabiro koko yuda kendo aseyudo Lwanda maradiera wasiku malawa kano yuda kendo Lwanda ya ayudo wasiku mabiro koko yuda kendo aseyudo Lwanda maradiera wasiku malawa kano yuda kendo atega yudo Lwanda maradiera ayaye Eromo jagotu moria Nyasaye mangongo inametimo na juduto ngono Yehova maono inamiya oko udita tata Simba jangono inamiloroke erote yao Yia una baba konda nema beo mainogo Nyasaye inametimo na juduto ngono Yehova maono inamiya oko udita tata Simba jangono inamiloroke erote yao Yia una baba konda nema beo mainogo Nyasaye mangongo inametimo na juduto ngono Yehova maono inamiya oko udita tata Simba jangono inamiloroke erote yao Yia una baba konda nema beo mainogo Nyasaye maono inametimo na juduto ngono Yehova maono inamiya oko udita tata Simba jangono inamiya oko erote yao Una baba konda nema beo mainogo Nyasaye mangongo inamibiro na jogo mokwamo Yehova maono nenibiro na sara mifumba Simba jangono inamilocho ne anakoleo Yehilo na baba konda nema beo mainogo Nyasaye maono inametimo na juduto ngono Yehova maono inamiya oko udita tata Yesu yo Simba jangono inamiya oko erote loro una baba konda nema beo mainogo Nyasaye mangongo inamibiro na jogo mokwamo Yehova maono nenibiro na sara mifumba Simba jangono inamilocho ne anakoleo Yehiloche baba konda nema beo Yaya Yesu Nyasaye maono inametimo na juduto ngono Wacha Yehova maono inamiya oko udita tata Yesu yo Simba jangono inamiya oko erote loro una baba konda nema beo mainogo Nyasaye mangongo ina malungi kaonge giteko Yehova maono ina
timone giduto muono. Jea mama ono, inemi ao go udi tetete. Wacha. Simba jamono, inemi ao kiero di loro. Jea una baba mona ne mabeo maingo. Aneka ngato yongo manyadu. Apagi. Atagi yudu duange paki yaso. Ogole yudu duange paka baba wa. Hai. Badue. Ogola wudu meri chingwange dongora boni na mriko kende maonge driver. Mano yaso polongo jala mabus ringo nyaka jabunde. Hai. Jana sara. Ogola wudu meri yo. Ogola wudu meri korose choromo. Jabera biro gona poma biro duoko. Atega biro yuane poma biro yuane poma biro yuane. Aya. Anegua. Furendo mi apum. Dai. Yong ne yaso matendo. Jalka gimi sumburine juchene badalo matendo. Sonamo na luonge ni game changer. Ogola ulo meri to game changer. Sonamo na luonge ni game changer. Hey. Ogola ulo meri to game changer. Sonamo na luonge ni game changer. Ogola ulo meri to game changer. Hey. Sonamo na dende ni game changer. Yaso game changer. Ogola ulo meri game changer. Chingo mora luonge ni overteka. Ogola ulo meri overteka. Yes, overteka. Yay. Wango mora luonge fly over. Ogola ulo meri fly over. Hey. Tunamo na luonge ni nai. Ogola ulo meri nai. Hey. Ngama nongeo. Mano yaso nai. Hey. Ere. Negwa mi waya matendo. Hey. Airin mi ala yaso kadwa tu. Ogola ulo meri korose choromo. Jabera biro gona poma biro duoko. Tega biro yuane poma biro yuane poma. Kimome ya luonge no gola. Kimome ya luonge no gola. Omako lueta ruo. Ogola taka mubuki. Hey. Chiengo moro biro dalana. Oyudo kaywa koroma. Sibuore yue piwanga. Oketa machalo dano. Ayaso. Hey. Chiengo moro biro. Oyudo kadu koroma. Sibuore ruaka lau. Oketa mabedo dano. Omera buog miel. Hey! Yeah! Yes. Chiengo moro biro. Oyudo kaburo maga. Sibuore yala nono. Okilu wodo mero tunge bura. Chifeki jodongo no bede bura. Yaso yala nyakwaro bedo gola. Ochuna luongo Yesu kilkama loka. Okilu wodo meri no ngado bura.
sungori ngane ngama nongere ni donjra moguka body otamba mapiwanga eni Yesu kende otamba mapiwanga eni Yesu kende ayisi no otamba mapiwanga eni Yesu kende usiba otamba mapiwanga eni Yesu kende mapiwa otamba mapiwanga eni Yesu kende asungi otamba mapiwanga eni Yesu kende hai
No bongo, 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 bongo. Body pen. Hey! Ay, ay, ay. Chiengo mora luonge ni game changer. Gola wudo meri go game changer. Tunanya kadenge ni game changer. Gola wudo meri go game changer. Angomora luonge fly over. Hey! Gola wudo meri fly over. Yes, fly over. Hey! Idilo gola suna bikuro dala. Idilo woka suna bikuro kurwa. Odanyo koda iyo robi mabuore. Ndagwa! Idilo woka suna migori dala. Idilo woka suna migori dala. Odanyo koda iyo robi mabuore. Orobi buore. Eso yo. Hey, ataki. Atega biro wero ni wende mamito mito. Ogola biro chuogo ni wende mamito mito. Hey. Ogola wudo meri koro se choromo. Ogola wudo meri koro se choromo. Tabera biro yuane banyo kudibelo. Atega biro yuane. Abiro yuane. Abiro yuane. Yeah. Migito mosa temo vera na osana. Unainama mbele za Mungu wa heshima, wagodao. Wewe. Tolucha misa baba vera na osana. Unainama mbele za Mungu wa heshima, wagodao. We, awacho ni muda. Kama jensi. Kama jensi. Awacho ni ha. Hai. Awacho ni miel kaka jensi, kaka jensi. Kande. Ah. Ah. Hey, hey. Ah. Irene miel leo so poke miel. Poke miel. Wade yaso si gala gala wa. Ogola wudu meri yo. Ogola wudu meri cheng wange dongo. Jabera biro yuane banyo gurubeno. Ayaye. Manuelo, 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 Manueli. Body pen. Yes, upon the bed. Ayaye. Then will you are. Yes, we in the kiwenge mana. Aonge luoro ratego in the kiwega. Yo modongo togo yo koko. Yesu ini kiwengi mana. Aonge luoro ratego ini kiwengi. Hey. Yo modongo yo koko. Hey, yes, we in the kiwenge mana. Aonge luoro ratego iko kiwega. Yo modongo togo yo koko. Yesu ini kiwengi mana. Hey. Aonge luoro ratego ini kiwengi mana. Yo modongo yo koko. Hey, amuga in the kiwenge mana. Aonge lo ito kiwega. Yo modongo togo yo koko. Yesu ini kiwengi mana. Aonge luoro ratego ini kiwengi mana. Yo modongo yo koko. Tiere biere maywa koromo. Ageno rume meja ito kiwega. Yo modongo togo yo koko. Yesu ini kiwengi mana. Hey. Aonge luoro ratego ini kiwengi mana. Yo modongo yo koko. Cheza kidogo wa.
Mary to game changer. Funama na luonge ni game changer. Ogola Wuod Mary to game changer. Yes, oh game changer. Let me allow you all. Maduelo. Body bag. Yes, oh body bag. Bongo. Body bag. Hey, namaro mungi yeso tonga. Okay. Hey. Maduelo. Body bag. Yes, oh. Body bag. Yes, oh yo. Body bag. Omuga yo. Body bag. Manuel yo. Body bag. Yes, oh. Body bag. Manuel yo. Body bag. Ogola ya. Body bag. Manuel yo. Body bag. Abiro party. Body bag. Manuel yo. Body bag. I sing on hand. Body bag. Watch your hand. Body bag. Yes, oh body bag. Hey. Sigi microphone. Sigi microphone. Hey. Aya medipako Yesu wani. Na lungo Yesu ni game changer. Overtaker, flyover, Yesu nainai. Yesu nainai. Acha kapake nugola Wuod Mary chieng wange dong. Rabuni na mringo monge driver. Yesu pologo jela mabus. Ngo nyaka jabunde okber kanyo. Yesu yai. Tego nyinge mitu. Nyinge mitu. Nikatogola kaywabu. Etaka mupuki. Etaka myoka una donyera mu. Ngama nunge. Ngama nunge ni game changer. Amena.
Yesu mi. Nije chine bake kamaro motela nyiso ni gon ko kipenyo. Ni gon ko. Rona. Iwinjo gima mi aluonge ni game changer. Gula wuode Mary to game changer. Tichenjo gi tiendi. Metna. To ndegwa beka. Ndegwa begi kon. Hey. Mi weye. Meet. Kata yweyo ditand. Metende. Polo biro bedo mamit nyamwalimu. Kama ika kabiro chana. Bende sore. Nyasaye okonya kik kubaya. Nyasaye mondo okonywa. Nyasaye mondo okonywa. Ay. Ya ye. Ay. Brother Finland. Metende. Met nyamwalimu. We wakale ote matindo nge. Wangi joma wacho ni gin kod waka. Yes. Angeni nitiere ji mang'eny ma bende medoro ote nyalo ng'ane. Kono. Okay. Wadwa ni wasoma na matin kaito koro wago mbaka kodu kendo wayude wayonge matin donge. Aneno kacha waya Elizabeth Oyuer. Elizabeth Oyuer Migori kono. Kamo omakelo. Kendo mor kodu owacho ni utinde matin jo Mig City utimo maber. Aneno kacha Sharon Dianga bende wacho ni backup to minwa goyo gi malich. Aneno kacha Pastor Eneo huko bende wacho ni en kodwa kai. Aneno baba na Elder James Odhiambo Munda bende kako oero ga yongo. En bang'eni koro chung kokitmo kacho ndiko kani omiel nyowuoyo. Aneno ka nitiere ji mang'eny kai kata e Facebook page marwa kacha mar Ramogi TV. Nitie joma wacho ni gin kodwa. Mzee Omanga wacho ni en kodwa kaka pile. Neno Morin Achieng, John Otunge Mosahinya bende wacho ni kodwa kai. Odongo Jauloma bende wacho ni mate kabisa. Aneno kacha Norbert Okech bende wacho ni chenro baega kaka pile. Linet Akinyi wacho ni kodwa. Victory Precious bende wacho ni en kai. Nyakwar Dayo wacho ni en kodwa ka. Austin Oyu bende wacho ni en kodwa ka. Odongo chuor Mona Rio bende wacho ni kaka pile chenro mar Injili kalo bae. Jogo ma ni kodwa kai. Willy Wood Mwalimu wacho ni entiere Nairobi. Geoffrey Omondi wacho ni entiere kai kaka pile. Golden Boys Mark wacho na mor mokalo. Okay. Aya, wacho ni next time anakuja na Jawa. Ibo nyise kako yudi donge. Regan Okinyi wacho ni en kodwa. Anyalo somo gi kai. Neno wote ma Judy Achieng Ranyuongi bende wacho ni en kai kod Jacob bedwaro namba ja keyboard. Koro ang' ni nyisgi kaka ginyalo yudi donge. Ka watieko mondo migi manyi chal ni gidwaro mi tich moro kanyo donge. Brother Bernard atieko koni. Aneno Bon mar saa yote Migori kagin kod minode. Veronica Kinyi min manu ochoka chacha ni Ramogi TV mitadua umio walewne kanisa. Erokamano Jaduong' John okelo kwanya. Ano wuon bari wacho ni amor kod Injili kalo amoso jakwath Julius Otieno. Paul Ager kawuono papo timo Yesu lilo. Ruoth ogwedh Roda gi Roda nyako kitmo gi Ben awuon Migori. Erokamano ahinya Jaduong'. Wantiere kai kod Beryl Dumbe kawuok Awasi wacho ni band no owinjore omi puoch ahinya. Brother Ben japiano no wagwedhore kage minwa Lucy Ochieng kod Beryl nyamera mogik to mosna jomoketo chenro kawuono duto te. Erokamano. Martin Ochieng mar Rweya wacho ni amen. Wan kage mama na Nyalago kod mama Mary Nyagem. Wacho ni Isaias Prauchiel wacho ni indala Jerusalem amalo rieny nikech lerni osechopo kendo duong' maler mar Ruoth Nyasaye oselor kuomi. Amen. Praise God. My name is Matiuma watching live from Kisumu. Thank you. Kathy Nyarwasiyo wacho na gwedhora ka an Kisii kod wuoda Griffins gi babane Kevin. Ero kamano team Injili kalo. Ero kamano. Josephine Aoko kawuok Kayole bende nitiere e budho kendo ogwedhore ahinya e chenro mar Injili kalo odiochieng' makawuono. Wabro medo somo kaka gimedo donjo. Kamano. Thuolo masani. Koro wadwa ni mondo wawinj duond ng'ato ka ng'ato donge nyamwalimu.
wadwani mawinja dwan ng'ato ka ng'ato mondo wadhi mbele ka koro wadhi ka watieko kamano donge kamano koso nang'o nyamolimo mana kamano ng'ato nyalo jiwe joneno nikech kit kaka wayong'ono to ei park nitiere gachang ei park nitiere gonye ei park nitiere duoko mathuth ahinya ma samoro ng'ato nyalo weni gipaka ei park kanyo to gweth bende lor donge koro wanyalo jiwe mana kaka Ben osewacho wanyalo jiwe ng'ato ma bende neno chenro odiochieng' ma kawuono wach mane ma bende ukelo negi waseyong'o wasemiel koro wach mane ma bende ukelo negi munyalo jiwo gigo mana machuok kapok watieko koro wachako gi tum kacha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe tena. Amen. Anagone Nyasaye mokwongo erokamano kuom kila ka ne joma neno chenro amor ka kuom biro ka an katimo nenda mokwongo an Nyasaye nogola ka an ng'ama rach saidi mane nya donjo kata e madho njaga madho kong'o lakini kuom ono mar nya Yesu omiya nenora kaka kawuono koro damede jiwo joyuth wetewa kamoro amora ma ginenowa wameduru lamo wadonje uru mondo mi wayud warruok kanyakla ero uru kamano. Ere kaka ni yudo warruok? An naero dhi kanisa but nokachomora kode tir but kono chopo odiochieng' moro ne wadhi e secondary school to ne nitiere osiepna mane iluongo ni George Makori ema ne jiwoga chunya ni Jafeth in aneno ka ok inyathi marach adwani mondo mi wabed kae kanyakla achiel mondo mi walem kanyakla nikech in kaka neni odu in e wuoyi maduong' to kopo ni donje gini gi gini tidhigo chuny mamau kibachi koro gimomiyo nadonje warruok naero lemo sana then be naero pako then kamane ji samoro time crusade nokajaga leo koro kanyo mana winjo koyal na wach mana donje warruok. Mwalimu winjo osiep maber manyisi ni materi ir Nyasaye. Yes. Nanyalo nyisi ni Bwana nyaka koro yaw wiyi weri gi gik mimadho miywayogi many Nyasaye ni wuoyi maduong' dalawi many Nyasaye mano osiep maber kabisa. Wamor ka Nyasaye otimo ni ng'wono omiyo koro kawuono iyudo riera donge kabisa. Adwa wacho wach moro aweyo Nyasaye omiyo koro nenore ka nikech ka ok ywa njaga ka ipake mana Nyasaye pako Nyasaye omiyo koro chopo ka onge kama ibiro luongi e show moro ni akoro wadhi e show mar ywayo Amen. Tinende tienda donja Iramogi man wanene anena kiketo wacho ni wane nyithi Nyasaye mane Ramogi to tinende ne ayudora Iramogi damoro mar wacho ne ng'ata matazamo wago kinyizani ni Nyasachwa ema miyo ng'ato chopo ka ok en dwachwa to bok en ero marwa kumoro amora mantiere we wer mwawero kar kaka nitu mondo changi we gimoro amora mane chando chunyi mondo changi nikech Nyasaye mano timona momiyo anenora sani achalo dhano anyalo wuoyo e mbele ji e Ramogi. Bwana sifiwe. En lek mara to kendo en ngero kuoma ni achopo e Ramogi ma ok naamini ni chieng' moro nachopi to tinende dachopo oganda mathoth manena sani nang'eni ji mang'eny manena gipenjore ni to macha dede koso waleko. Bwana sifiwe. Ok ne gi expect anyalo chopo ka nikech kuma Nyasaye ogola obor okanyal timo neno nyalo piny nyalo lil chako ruta kolila lila. Bwana sifiwe. To maduong' ni Nyasaye mondo gwedh ng'ato ka ng'ato mane Ramogi to tim ne ng'ato gima chunye dwaro gi odiochieng' ma kawuono Nyasaye mad gwedho. Amen. Amoso ji duto ni Yesu paki. Amen. Amor nikech Nyasaye omiyo kawuono ayudore Ramogi. Adwa jiwo jowinjo kaluongo Yesu ni game changer. Nyasaye ne manyalo loko sigand ng'ato. Kata obedo ni ywa goro Nyasaye nyalo mako ruti machori nyime.
nikech ka ok warruok de chopo ka. An e ngimana an nyar gwasi. An nyar gwasi ne walemo e kanisa odero kama chobu ma wuon Priska machobu. E kama nayude warruok. To Nyasaye no miyo kauna gik kama ne ok aparo do chalo na ka gima leko. Bendi jachino kendo matek mondo kik wachopi to Nyasaye obedo jaloch. Amen. Ma wachopo wanenore kawuono gi winjo. Bedwa beda jochir kata joma ne otanda mar midekre sani, joma ne osiptal, joma ne jela. Beda gi chir Nyasaye mwakelo kani nyalo loko sigandi michungi chaki wuothi. Nyasaye mondo gwedh. Amen. Paki Yesu. Amen. Mokwongo chunyo go ni Nyasaye malichero kamano kuom thuolo mosetimo na mondo mi warum kae. Adier en mana ng'wono mar Nyasaye mondo mi wayudre kama chal kama. Nikech de en dwaro mar dhano kata de en pach dhano to dok wanyalo. Kata de en pach wuon to wan dok wanyalo. En mana ng'wono mar Nyasaye mondo mi wayudre kae. Mokwongo adwa mondo mi ajiw jowetewa manenowa ni onge gima nyalo tamo dhano. Kendo gima nyalo tamo gimoro amora nyalore mana kimanyo Nyasaye. Kendo ng'ata momanyo Nyasaye to nyalo chopone ma chieng' moro achiel otime neno kwacho ni ambe gima ne kuma ne ng'acha chopicha ambe nyaka chieng' moro achope. Omiyo ng'ata manenowa bed gi yie kamoro amora ma intie ni kuom Nyasaye to nyalore. Kendo ng'at mokawo Nyasaye mobedo gi ngimane to nyalore. Nyasaye mondo mi ogwedhu duto. Amen. Yes, upaku Yesu. Amen. Mokwongo mondo mi akaw thuolo mondo mi agone Nyasaye kamano. Mosechiwo kodwa nyaka noya e piny Migori mochopo piny Nairobi. De kuom pachwa kata kuom nyalo mar dok wanyalo. Lakini nikech kuom nyalo ma Nyasaye omiyo wachopo. Ne we jowinjo te ma winjowa manenowa gima nyalo jiwo ni gini ber wadonje uru. Kendo ka nitiere gik mabeyo Nyasaye mondo mi ogwedhu wero kamano. Amen. Yodala wagini ber wadonje uru. An kachako mana kaka nasewacho. Warruok ji yudo mopogore opogore. An awuon kaka nachako go piano chon to kana dhi akendo, kana dhi akawo nyabwembo nyako miluongo ni Winnie. To en nyako manosewar manong'e wach Nyasaye. Koro chieng' moro nobedo koda piny mokona. Ni piano mithum mineni goyo ni otero ji kendo ji mang'eny ok tiek maber. Koro adwaro ni mondo idonje wach Nyasaye nikech aneno kigoye e kanisa to kigoye kae gi chuny mojiwore matut. Igoye mondo mi dhano neni. Koro kaluwore gi jiwruok mane jaoda jiwa godo, nomiyo chieng' moro kana dhi e kanisa, nawinjo gino mane Bishop Abraham Sowanda Odongo ne yalo ka wantiere Migori. Mana ayiero mondo mi awuoth gi Nyasaye koro gi chunya duto te. E seche mana ayiero mondo awuoth gi Nyasaye nyaka sani ma antiere ni, Nyasaye osekalo koda okenge madongo. Kendo kokalo kuom ng'wono mar Nyasaye aseneno ni magi gik madongo ma kuome. Koro adwaro ni mondo ajiw jo piano wetena. Adwaro ni mondo ajiw jo piano un madajiwo. Ka en ja keyboard mapok okawo warruok, mapok oyiero Yesu kaka jawarne, to akwayi ni mondo mi ikaw Yesu kaka jawarni, to Nyasaye biro chung' kodi e weche duto. Nyasaye mondo umo. Amen. Amen. Wajiwo jo piano. Do. Inyalo bedo gi talent do. Okikawo Yesu kaka jawarni. Koro kawo Yesu kaka jawarni. Koro kituge. Koro miyo nyinge Nyasaye duong' moloyo. Do. Amen. Aparo ni kata kapok wamoso ji, dwaher mondo wawinje kowuok kuom rude wariyogi. Uwinjo nade kusav Nyasaye ka un ji ariyo kama. Ng'ato achiel kata ute, ng'ato nyalo wacho the feeling ma un godo kusav Nyasaye maber. Amen. Wasebedo ka chakre wasani wan gi higni makang'eny to wachako wer chon kabisa kapod watindo. To bang'e wasebedo ka wan kanyakla. Kendo aparo ni Nyasaye momsemiyo wantie kanyakla kama kichudo ni ka ng'ato onge to ok odhi maber ahinya kaka nonego bedi. Nyasaye oseketowa kendo ng'wono ne osebiro ka wan ji ariyo. Kendo wawinjo maber kabisa ka wantie kamano. Kamano. Nero kamano. Ini nyalo wacho nade? Amen. Kaka osewacho nikech kata mwacho ni gimoro eu kanyakla ni kod teko. Sama wapako ga Nyasaye ka wana kanyakla
to waneno Nyasaye, waneno ng'wono mar Nyasaye, waneno gik ma Nyasaye timo madongo. E gima Nyasaye osechoro wa nyime ka wan kode kanyakla ko pako Nyasaye. Kala seche moko onge to seche moko ok nyal neno Nyasaye nikech oonge. Ko sama pako Nyasaye ka wan kanyakla to waneno Nyasaye. Amen. Ng'ama duong' kendo. Okay. Undu wa Migori. Kanyo. Tigi microphone. Okay, waya Migori kisechopo Migori kanyo. To gweng'wa en nying moro mabe mit matin iluonge ni Onding' Mon. Kanyo kuma yae. Mabe ok inyal lal kichopo kanyo. Penjo kuma ne wadhi Onding' Mon. To be kate Kenya mana mako Onding' Mon tichire chopa. Amen. Hey, Migori. Mana to kendo poka winyo. Oku en kon man. Tigi microphone mam tigi microphone. Ut banana. Oh, banana ka. Oh. To poki winyo nyinga no. Onyalo. En Onding' Mon ga kiwinyo. Moro ni luongo ni Onyalo. Onyalo. Nitie Onyalo. Matin to pek ma. Oh, kono mon wuothe ko mako Onding' ni. Oh, yeah. Hey, interesting. Koro banana, Onyalo, kaito Onding' Mon. Okay. Most jo Onding' Mon te. Omoso gi kechangeni nyaka bed ni nitiere jo Onding' Mon ma bende neno msani. Omoso jo Onding' Mon te. Gi jo Migori te kwa jumla. Nyasaye mondo gwedh jo Migori sasa ya ka jo Migori obiro ka. To nitiere kaka wawinjo ka uwepo moro nitie. Jo Migori. Jo Migori ya Nyasaye ogwedh. Amen. Nyasaye ogwedh jo Migori apara ni madezi chieng' moro walose kata extravaganza moro. Migori ma walonga bands ma wer ma. Kori golo jo moko dong. To kiriwa jomoko go bira kai ting'eni kendo kichak ng'iyo Migori to wantiere kod gospel artists ma bende wir Migori. Koro ka wasetieko gi bands ka akiani producer bi winjo kaka ro wuoyo koda e yamoni ka wasetieko gi bands ka kech bands nitie Migori mapek ka watieko to wadonjo gospel artists mawuok Migori kamoting'o Linda Owino, kamoting'o Carol David, kamoting'o Milko Mondi. Aya winje kamoting'o Kefa Koga mano Migori. Yes, Migori. Kamoting'o Jokameja. Wan Sarah Brenda wa Migori. New Yoma. But Migori. Kwachako sani. Wabro loso ka okunya loso nwa to wabro loso kaka jo Migori. Alright. To Tuluongo. It's okay, mano to wayiego. Ulos kaka mar tuluongo. Amen. Nafani wa mosjido. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu kabisa. Omgwedhowa. Tuma Nyasaye omedrito wo metio kodwa medo wiro. Hotel no bende ka wangu dok Migori. Omos na jo Migori. Ai, wamos jikoro. Mondo wachak wayong matin kapok watieko. Don wachak gi ndegwa mondo wawe ka koro chako ikore. Yes. Ka wadhi kamano. Amen. Yes. Mana pio ji adek. Adek. Mokwongo. Amoso mamwa Miriam Oduogi kantiere school Alara Osingo in Suna East location. Amoso Minoda Winnie Achieng kachiel gi nyithinda te kala gi Mary. Koro yena monda mos bishops moko kasatieki. Bishop mar side by side, Bishop Joel Amonde, Kaumos Mara, Bishop mar trumpet, Bishop Achila, wabire chokruok mar 7 in 1, Nyasaye obed kodi. Bishop Abraham Swanda Odongo, aoro ni mos. Alan GK, God bless you. Miyo kawuono achalo kama, Nyasaye ogwedhi. Mago e joma danga mos. Amen. Amen. Mokwongo akaw thuolo mondo ne mos baba na Samuel Onyango, kentie piny mar Migori. Mama na Millicent Onyango kanitiere Migori. Kod nyimine waduto te okanyal kwanogi but Nyasaye mondo mi ogwedhi. Amen. Amoso mama na kod baba na Samuel Onyango kod Millicent Akinyi kod kanisa na Ebenezer Church of Our Savior kod Ceiling Pepper Church. Nyasaye mondo mi ogwedhi duto kuom chung kod Injili. Amen. Amoso mama na Jena Uma kachiel gi Josephat Omolo kagine piny Gwasi. Amoso chuora Jackson Onyango Gogo en momi achopo ka oyie chungi Injili. Amen. Achaka moso Bishoba Archbishop Jacob Okado. Amoso Caleb Gogo. Amoso jo kanisa duto. Amoso Pius Achila.
waikore ni 7 in 1. Amoso jawer Josephine Mary, wang'eyo ni wachomo launching shooting ne Nyasaye launching ne Nyasaye mundu gwedhi, Nyasaye mundu gwedhi duto. Kata joma okamoso kauru mosu duto te, usiepe na te. Bwana asifiwe. Amen. Amoso siepe na duto te mang'eya gi sani. Amoso Bishop Ben Maja Pefa church number. Amoso fundi na chiel iluongo ni Marin men Korondoto e namba kanyo ero. Nyasaye madbed na uru koda. Amoso koth wate nyithi joka dede. Nyasaye madum na u kata ng'amo kalungo nyinge nikech ok anyal luongo ute. Nyasaye madum nyaka kotha te. Nyasaye madum ero uru kamano. Amen. Pakuru Yesu. Amoso babana Steven Juma Piedho kani piny mar Migori kod mamana Jena Uma kani piny mar Homa Bay gi jo kanisa duto te. Amoso kod nyithindwa te iruru kamano. Amen. Amen. Wagoiro kamano mathoth kuom biro maru kae. Nyasaye mondo gwedhu. Wabro medo tudore donge udok kendo uchop maber. Moswa jo Migori duto te kod kanisni magu mos gi duto te donge. Aya. Brother Ben dongo watieko. Watieko joma ne dwaro kaka yuda. Okay, nyisgi kaka yudi. Okay. Eruru kamano. Ne joma ne dwaro kaka yuda. Facebook page iluonga ni Frederick Ndegwa. Idhi yudo picha kanyo maketo Injili Kalo. YouTube account antiere gi Frederick Ndegwa. Idhi yudo picha maketo kanyo ka wantie gi Giroda e batha kanyo. Koro namba na mar sime bende yo kang'eno yena chiwo. Chiwa. Namba na mar sime en 07 46 82 60 67. Anu en nyadichiel 07 46 82 60 67. Nyasaye ogwedhu. Amen. Mam nitie ng'ama ne dwaro yudi. Yudi nade? An nyinga me Facebook en Rose Jack. Nyinga me YouTube en Rose Jack Gola Wood Mary. Namba na mar sim en 07 97 70 29 00. Namba na mar Airtel en 01 02 15 20. Amen. Ne ng'amo komako idoke live kanyo. Chora chien matin. Tiyudo ka Ndegwa wacho mare to mambe wacho mare. YouTube kata Facebook iduoko chien matin tidhi winjo dong. Kamano. Wanendre second service ilunga ni Roda Nyarko Kitmo erokamano kuom medo bedo kodwa e chenro mar Injili Kalo. Ka bang' dakika matin Jes Nyasaye biro miyowa chiemb chuny kaeto wabiro duoge second service kod Ken the DJ. Med kete e chenro mar Injili Kalo. Wabiro bedo kod Jetich Nyasaye madhi medo jiwo kod wach Nyasaye. Kaeto bang'e kacha wabiro duogo e second service. Nyasaye mondo gwedhu nyinga ben itiende. Amen. Wayud moro achiel. Rokamano Rabi. Rokamano jatelo. Awacho Nyasaye ogwedhu. Hey! Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Nyasaye ogwedhu kata sani. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu Ramogi TV. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu Roda Nyarko Kitmo. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu Nyako Tiende. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Nyasaye orito Roda ya. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye orito Welo Tiende. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye orito jo Migori. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye orito Robi Gwore. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Kinde duto kane rogo abiro lamoni. Kinde duto kapone rogo abiro lamoni.
Nyasaye ogwedh Ramogi TV, Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu kata sani, Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Owacho Nyasaye naroda gi ng'wono, Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi nyako kito mo, Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi beno tiende, Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi beno tiende, Nyasaye ogwedhi. Nyasaye oriti gi odi duto, Nyasaye ogwedhi. Arodi Nyasaye oriti gi kothi duto, Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu. Yeso. Nyasaye ogwedhu. Jotich duto. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Jotich duto ma Ramogi, Nyasaye ogwedhu.